penjo mana penjo kile Brian. Bende paro ni doho omako sirkand Kenya Kwanza mafuanda. Doho tiyo maber. Kendo kawaluwo weche mag kako ripo bed ni sirkal tiyo, wantie gi gigo ma waluongo ni 3 arms of government. Tienge adek moripo bed ni sirkal tiyo godo. Wantiere gi executive manyiso ni ene bad sirkal ma timo gik moko, execute or implement programs kata projects moripo bed ni sirkal timo. Wantiere gi bunge kata legislature kama nitiere chikewa ma milose, to bende kanyo be ma watime weche mag budget kata weche mag oversight kaka sirkal oripo bed ni tiyo. Ae wantiere kod judiciary kata ma waluongo ni doho. To gima katiba marwa wacho en ni tienge adek gi gin dependent, manyiso ni achiel kachiel tudore gi moro. To bang'e kanyo to bende gin independent, manyiso ni okoripo bed ni kaka moro tiyo nyuando kata ketho kaka moro ripo bed ni tiyo, kendo chwalo kaka ripo bed ni kony ma jopiny oripo bed ni yude. Omiyo ka waneno kaka doho tiyo tije. To gima timore en ni sirkal ma waluongo ni executive chande to dwa ni mondo tiji agoge, thuon, impunity, disregard of rule of law. Manyiso ni gigi wang'e ni timo ga kama, unun ng'ama koro dang' utamwa ni kik watimgi. Ting'e ni mani timo with disregard to the rule of law ma wacho cha. Ni ok ging'eyo ni wantiere gi tienge adek mag sirkal moripo bed ni siro kaka sirkal tiyo. Omiyo gigo ma waneno ka doho duoko chien kata ka doho tamore, gin gigo ma samoro kosetimnegi gima waluongo ni PE, political economic analysis. To samoro jogo madhi mbele doho miluongo ni petitioners, jogo matamre gigo ma samoro gik ma sirkal timo hinyo jopiny. Koro ging'iyo ni to ere kaka gigi nyalo gero Kenya kata nyalo ketho dwaro mar ja Kenya. Emomiyo koro doho bende penjore ni kaluwore gi gigo mosekelnwa ka, to wakili be bro nyisowa kama ne kaka itimo ga e doho kacha. To ging'iyo ni ere go analysis maber madang' kony godo kaka ripo bed ni sirkal tiyo. To kaka na wacho en ni sirkal mar Kenya Kwanza to kete thuon moro ni wan e sirkal, koro gigi nyaka watima tima. To kigeyo ni nitiere bad sirkal moro miluongo ni doho kata judiciary ma okang' no yie ni gik moko timore kaka timore. Omiyo an amor kaka gik moko dhi. Nitie weche mang'eny ma sirkal ma doho osetamre ni mondo sirkal otimi. To king'iyo kaka gik moko dhi, to sirkal temo mondo kale tok katiba kata tok chik mar mondo gifikisha dwaro moko ma bende doho propose kata a legislative proposal. Achiel kuom gi en wach mar jolub jotend migepe mago chief administrative secretaries. Mano waneno ka doho no chungo mowacho ni dwaro